Chama. Arwakini machiegni. Chenro mar puodho jotend migepe mogwel ne odhi nyime odiochieng' manyoro kamane gavana machon ma Kakamega kendo jalup ogai mar ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya nochopo e nyim komiti madayo dho jotend migepe mogwelgo. Weche mibadhi ma osebedo kanyo ka itudo godo Oparanya nokelo mbaka kama nochiwo e ler ni onge chieng' mora mora ma oseluonge mar ndiko dhoge ewi weche mag mibadhi gi duol mano mar EACC ka olero ni gin mana weche mane igangone kaluwore kod chung' mare mar siasa. Oparanya olero ni oikore mar tayo migawono kendo tego aguch hola mar Hustler Fund ma kinde mokalo yande okwedo. I, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mane en jalup jatend duond bura mar ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya nochopo e nyim komiti mar od bura madayo dho jotend migepe mowal bang' ka nogwele kaka jatend migawo mar riwruoge saga ma pachuka. Thank you, Chairman, Mr. Speaker. Oparanya ma bende ne en gavana ma kaunti ma Kakamega kuom higni 10 olero ni nengo mwandu ma en go en siling milion 600. Ne obedo gi thuolo mar yo weche ma itudego mag mibadhi gino manomiyo duol makedo gi mibadhi e pachuka EACC chwalo kone komiti no ni Oparanya okromore gi bedo jatend migawo kaluwore gi weche mibadhi mamiene. I have served diligently for 10 years. I've been a minister for 5 years. We have had audit reports. This audit report, there is no report that pointed on me as being a corrupt person. EACC tudo Oparanya gi tiyo marach gi apisi mare luoko mar omenda kotawo chenro mag kaunti ataro mar chike mathuruka gigo ma Oparanya okwedo kowacho ni e kinde manotiyo kaka jatend migawo mar chenro mag piny owacho migawo mare manotiyo maberie mogik kendo kata kaunti ma Kakamega norieny lwete kaka gavana. When I was Minister for Planning, the ministry was voted the best performing ministry. You can look at your records. When I was governor, everywhere they are saying where devolution is working is Kakamega. Oparanya olero ni onge mibadhi mora mora mamiene kaluwore ni kinde mane EACC omonjo dalane ne gidwaro ng'iyo tudruok mane en gi jatend ODM Raila Amolo Odinga e kinde mane ibago ng'anyo makwedo sirikal e pachoka ka bende ne openje ka en kod bunde moke dalane kod kuonde manoyude omenda mag siro ng'anyo makamago kowacho ni onge wach mibadhi mora mora mane apisa go penje ka bende olero ni onge chieng' moseluonge ndiko dhoge ka EACC. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Amolo Odinga? The third question I was asked, that where do you get money that you fund demonstrations? Nobody has come to take any statement from me. So I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing. E kinde mokalo Oparanya kaachiel gi kweth maketo piny tesre osebedo kakwedo chenro mar pes hola mar Hustler Fund gino makoro kete akirikiki kaluwore ni omenda mag Hustler Fund dhi bede migawo mare ponono ni komiti no puodhe. I think this fund, if well managed, is a fund that will take our people from poverty. The only problem through my briefing, the only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place. Oparanya ochiwo ler ni chenro mar Hustler Fund ne ok oket ne chike mowinjore manyalo taye ma okonyo ganda ka koro singo loso chike mabiro tawo chenro go ponono ni opuodhe kaka jatend migawo no. If you approved my nomination, the first thing I will do is to make sure that there is a proper legal framework. There is a board. A board has just been put in, but there is no even staff. So to ensure that there is staff that will manage this particular fund properly. Jakom komiti no Moses Wetangula olero ne oganda jo Kenya ni onge bura mora mora mar njore ma apiso kwach kich ne goyo Oparanya omiyo apis no osepodhe ka koro ting odong ne komiti no mar yiero ka obiro bedo jatend migawo mar riwruoge saga ma pachoka kata oyo.
Gavana machon ma Mombasa alias Joe lero ni en kod rang'iny mar somo ma orome tayo migawo mar dongruok ma wuok e mwandu mag buolo kod alwora mag nam. Joho mane ochopo nyim komiti mar od bura mondo mi onon e wi lemono okoni en kod chia mar telo kendo odhi kelo lokruok mag okenge kod chike mondo sekta no oa malo. Kaka jafwambo mar Walter Bagalero, Dr. Alfred Mutua bende ne odadhoge ne lemo mar bedo migawo mar leba kama nowacho ni odhi medo kwan jo Kenya madhi manyo tije e pinje maoko nyaka 10,000 juma ka juma. Korka chich kendo korka cham Aliasan Jo nyono mus kendo denyore kom mosechwake kod kamiti mar odura mochwe kom kod Moses Masika Wetangula kaidayo dhoge ne lemo mar jatend migawo mar mula mikunye bolo kod ochumi e alwora mar nam. Recite the oath. Kapok odeko liet mar kom ochakore kod somo mane en gavana ma Mombasa Aliasan Joho mawecho osedeyo ni sombe puot kata kamano. Jo koni kata obedo ni ne othecho duoko mar dimugol e sekondar oserie nyaka mbalariany kendo en kod digri 2 kendo medo jiwo sombe. We want to ask him to clear this matter because this matter it comes up during elections and goes down after elections. It comes up during elections, goes away after elections, you win the election. We want to slay that ghost today here. Can you share with us from the beginning to the end how it went? I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world. And that is achieved by determination. Jodbura ne okomiye thuolo mar gamo yueyo kendo kunde mondo ler chilo moko mag timo ala moko ma ok opuodhi ahinya mag yedhe mamero ji ma itude godo. The then internal security minister, the late Honorable George Saitoti, tabled a list in Parliament containing 4 members of Parliament, including yourself as a suspected drug trafficker. He came back to Parliament and tabled a report of investigation that no iota of evidence was found against me. Kutende kod kako chano kelo lokruok e migawo no, Jo oriedo kenge bura mosenono manyalo kelo resruok kendo ji oyuto ne Kenya kokale mwandu manie bwolo kod alwora mar nembe. Achiel kuom okengego en rango kendo timo lokruok ne chike matayo sekta no. That we quickly realign policies that conform to the needs. It is because seafarer, by all standards, qualifies to be a prestigious job. And the numbers that are produced, nothing justifies that our neighboring countries are processing more. Understood that they may have a lot of, the area might be wider, but they're processing 100-fold more, particularly for export. Weche mag lupo kod andnam. Jo wacho ni jo lupo kod jo ala owinjore omi kony mabiro medo gi mijing'o e tijgi masani dwaro teknolojia mamalo mawacho ni biro konyo Kenya nyuolo rech moromo minyal chwal e pinje maoko. We must redesign our training program to fit into the demand of that opportunity. Singo mar Jo bende en mar neno ni okedo kod achudhe to kod jo mibadhi mopondo e sekta no kendo thiro chenro mag yuto. What mechanisms and plans will you put in place to ensure that revenues from gemstone mining do not end up in the pockets of cartels without disclosure? There are greater cartels in the mining industry. If you approve me, that is where I begin. Jo bendo yango nengo mwandu ne duto kowacho ni mwandu ne nyalo romo shillings bilion 2.3. Mr. Speaker, my net worth is 2,361,332,249. Gavana machon ma Machakos Alfred Mutua bende ototimo ne rumbi bang' thung'e kod penjo kinde dayo dhoge ne lemo mar jatend migawo mar jotich. Mutua ne onyis mondo ler gimomiyo ne othoro golo ripode magikone ne yangore ni ok adieri e kinde mane omako leo mar jatend migawo mar tudruok gi pinje ma oko. Ranyisi en kane owacho ni piny Canada ne dhi chiwo thuolo mag tije ne piny Kenya, gino mabang'e to tend Canada ne okwedo. You announced in the media that you have secured an agreement with Canada so they can recruit Kenyans. And thereafter, it was denied by the Canadian government. When I got to Kenya and announced what we had agreed on, immediately
an organization, a fake, so-called fake organization, that was promising Kenyans jobs and charging them jobs. The Canadians were not responding to me. They were responding to that fake announcement. Wiokenge mochano kao mag tayo migao mar Labour, Dr. Alfred Mutua koni achiel kuom lek mage en chwalo kinde ma Kenya pinje mag Arabu mar dhi nono matut chike mag-gi kendo keto winjruok moko mabiro neno ni jo Kenya madhi manyo tije kono ok oyudore kod obadho kaka osebedo kinde mokalo. You know, Australia is looking for you. So we are going to make sure that people are able to know that regardless of the field you are in, nurses, doctors, people are looking for Kenyans to be able to work. Mutua osingo ni obiro neno ni omedo kwan mag jo Kenya madhi pinje ma oko nyaka 10,000 juma ka juma kendo dhi tudre kod jo od bura eneno ni kwan no yudore. Mutua kone kamitno ni nengo mwandu ni osemedore kod shillings milion 42 yare gamale 2022 kowuok milion 420 nyaka milion 462. Net worth is 462 million shillings. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manen Attorney General machon pachokae Justin Muturi nodadho giduchi manyoro gi komiti mar od bura wi lemo manyien mar ogwele mano mar bedo jatelo e migao mar jotije sirkal. Muturi oloso wi weche mane oluore kadi bed ni oko ng'ad rieko maber ne jatend piny. Bende olero ni gin kod winjruok maber. Bende noko olero ni oko bi golo koke mano mar thicho oko jogo mani tiere kod oboke mabandia e thuolo mag tije mag sirkal. That story was not correct. That advisories were not being taken because the office gives advisories in respect to very, very many issues, international law. In fact, the office gives legal advisory opinions even to the county governments, and I cannot even remember which one was never implemented. If there was anything that may have perhaps not been implemented, could have been maybe the things that we advise ministries, because as perhaps the members will know, the Office of the Attorney General is signatory to every cabinet memo that is generated by every ministry. And on occasions, we've had to return very many memos to the various ministries, and I've had to issue a circular to all ministries. Jatend piny William Ruto ojiwo achiel mano mar jotelo kod jopiny ka onyiso chir ni chuogo piny owacho mokelo kanyakla jotelo mawuok oko mar sirkal dhi kelo yot e chwalo dongruok ne jopiny. Koloso Kilgoris e kaunti ma Narok, Ruto osingo ting'o malo ngima ji mayuto gi ni piny mana kaka ne osingo e kinde kampen motelo ne yiero. George Bati miyo walera. E kinde alama Jumapil Kilgoris e kaunti ma Narok, jatend piny William Ruto dhi nyime pako kang' mar chuogo sirkal moting'o jotelo mawuok e duond buche mamoko ka okoni jotelo koro nyaka ti kamoro achiel kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya. Okang' ma opaki kod jaod bura ma Emuru Wadi Kir Johana Ng'eno ma okoni kelo kweth mag Raila machiegni biro konyo sirkal riembo chenro mage e yo makare. Sasa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine, na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri. Konyiso jotelo moyier mondo ket dwach jopiny mokwongo, Ruto kone jood bura mondo ger dag tudruok mag lony manyasani e kor gwenge kaka yor konyo joma tindo yudo tije ahinya ma itimo kokalo yor mbui. Katika budget ya CDF tumebadilisha sheria. Mimi nimesha sign hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris.
ndio hawa majenzi, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs. Jatend piny bende osingo mar dhi nyime chwalo dongruok ne oganda ma yutoge ni piny ahinya to mong'ere kaka Mama Mboga, kokalo gero chirni ma okoni biro ting'o malo yuto margi. Watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule Mama Mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya. Na tayari karibu 9 imeanza kujengwa. Kineno jaod bura ma Narok West okwayo jo Kenya mondo kik yie piny olwar e bugo kendo gimak kwe gi lwetgi ariyo ka olero ni ma eyo manyalo nyago lemo e konde duto mag piny Kenya. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya na tunashukuru Mungu kwa sababu kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. Ka jotelo medo kwayo jopiny mondo nyakwe, ting' pod ni kuomgi mondo gilok yore ma gitayo godo Kenya ka giketo dwach jopiny mokwongo kendo tayo chenro magi e yor ratiro. George Bati, Ramogi TV. Jotend duond buche maga DAP-K, Jubilee kod Wiper wacho ni gibiro siro lwedo Kalonzo Musyoka ne laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro. Jotelogo wacho ni sani Kalonzo ema odong' kaka jatend kweth makwedo sirkal. Kalonzo bende wacho ni kinde ochopo mar riwore gi gwenge mag masawa mar Kenya. Jotelogo osingo ni gibiro tamore dwaro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom mare. Nigiloso ka gintiere kaunti ma Kiambu. Tutaendelea kusimama na wananchi. We remain the loyal people's opposition kuendelea kuwatetea. Na tunaomba Wakristo mtuombee. Mwenye tumeachiwa sasa na mwenye tunatembea na yeye, because there must be an alternative to the things happening in this country. Na sisi wakaji wa eneo hili tufugue macho yetu. Sisi tukitembea na Kalonzo tunasema omba Mwenyezi Mungu mapenzi yake yafanyike. Leo tunataka kutangaza wazi Kiambu, kama wako na njia ya kutoa Rigiji jama, kama wako na jama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto. Wangapi wanasema hiyo? Wangapi wanasema hiyo? Ya, kwa hivyo hiyo mtu ikikatwa wakitaka kuangusha Rigiji na wao pia waanguke. Ng'welaro lemo mar jiareo ma owinjore omak lemo mar jalupo gae mar ODM medo chwakore ka mine mag ODM pod oramo ni owinjore kik wegi oko e kinde ma itimo yiero makamano. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, Gavana ma Kisii Mbarati, Gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir duto oseyangore ni laro lemono. Moro ka moro yuago korka kore. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich miyo ler mar wachno. En wich bar masani nitie duond bura mar ODM ka imanyo ji ariyo madhi bedo jalupo gai ma duond bura no. Lemo ma odong' nono Toka Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya nyocha ogwel e telo ne migepe sirikand Kenya Kwanza. Mae bende kinde mar Raila Odinga kod jokanyo mag ODM ni akek yore mar jiero jalno madhi bedo lemo go e kinde ma en bende pache rango dhi bedo lemo mar jakom kuku Martin Dul mar riwruok Africa AUC. Nyaka sani pok oyangore malong'o ji ariyo madhi bedo lemo go ka jogo ma umbgi osekeyore ahinya oting'o Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, Gavana ma Kisii Mbarati kod mano ma Mombasa Abdulswamad Sherif Nasir. Mine mag ODM e counties ma Kisumu, county ma Migori, Homa Bay kod mano ma Nairobi osegolo duondgi kendo yango negi siro Gavana Gladys Wanga ka MCS ma wakeni e counties go bende jiwo wach makamano. Nawakwayo ni deputy party leader monde menwa Mama Gladys Wanga. Ang'o momiyo wacho ni mondo mi Mama Gladys Wanga? Mama Gladys Wanga mokwongo osenyiso ji no nyalo bedo jatelo. Chama koyier gi consider no wach mar mine. Kik yiera joma chuo kende. Tino se age chama mabo. Atino se kelo demokrasi Homa Bay County.
Jokome nyaka jokome mag MCS mano oyier mamine. Oyier nikech Atieno gi Jakom. Omiyo Jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yienwa mondo miye mama. Achiel kuom ting' mar Raila Odinga kod duond bura mar ODM nego en chiko wit kendo winjo ywak mag mine mag ODM kod jowera mag medo chwale wi thuolo margi e telo kata ka okang' ma opogore. Kata odoko ni moko kuom jokanyo mag ODM e gwenge mag Kisii nyoko ne gin gi siro gavana Simbarati Lemono kamago mawuok Nam Chumbi bende osewuok oko ka siro gavana Abdul Swamad Sharif Nasir. Tunataka kiongozi ambaye ni party leader na deputy party leader ambao wanajua chama, ambao hawatitiriki iwe mvua iwe jua. Hatutaki chameleons in our party. MCS mamine counties makaluo to wacho ni mae thuolo moko winjire we mine oko. To pod wamedo kwayo mana kaka wasewacho before ni omiwa chance mondo wan bende wanyis leadership marwa kaka mine e bedo deputy party leader. Kendo wawacho ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga oserito Homa Bay kaka party mar ODM kaka Jakom. Omiyo ober gi miye promotion mondo odhi obedi deputy party leader mar ODM. Mine mang'eny kosega donje telo to wigi wil gi mine wete. To Gladys Atieno Nyasuna Wanga kano donje telo to seriwo wakanyakla. Oseketo wakanyakla gi hera mang'eny maonge gima oselalnwa. ODM, it is high time we had a deputy party leader as a woman. And the woman who has come out exclusively is Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Please consider her for that position. Penjo madang ne pach jokanyo mag ODM ka otelo kod Raila Odinga en ni dibed ni wuok mare ka odhi e kom mar AUC nyalo chune ni nyaka owe chien achiel kuom jotelo makaluo e lemo mar Ogai to dibed ni ODM wang' nyalo bedo kod geno mar keto ng'ama miye lemo mar jalup Ogai. Ali Abich, Ramogi TV. Nyakoro moke juang ka duogo ma otimore kaunti ma Nairobi kar kae pod en lit kod kuyo ne familia mar ji ang'wen manyo wang'e masira mar mach chiro matoi mantiere Kibra Bure Nairobi. Familia go medo nyiso lit magintiere godo bang' masirano ka bende johala pod ni kod achiedh nade bang' wito mwandugi e masirano manyo timore e iko gwen manyocha. Ka jafambo marwa Ifinya Kidilero seyo imedo lu e Witen County ma Nairobi kuom rem chiwo kony e kinde masira mar mach manotimore e chirono. E kar dak ma otenore gi chiro matoi mani Kibra, walimo Margaret Atieno, miyo manyo wito wuode Kevin Ochieng ka achiel gi nyamin chi wuode e masira mar mach manyo wang'o chiro matoi kendo miyo ji ang'wen wito ngimagi. Margaret yangonwa ni masirano nyo yudo Kevin e kinde mane odhi reso mwandu minode e chirono bang' mach muoch. Na wito wuoda ka achiel gi nyamin chiege mabe nodhi konye golo gik moko. Mach no wang'o gi te mane githo giduto. Mach no dino ne toi kodhi golo gik ma ouso e chiro. To ne mach odino ne mano wang'e motho ma ok inyal fwenyo ni en ng'a. Olero ni koso yudo Kevin e yor simu ema chune donjo e chirono mondo mi omanye. Kuom hawi marach nyo giromo gi masira. Sama ne wamanyo Kevin ka koro wamanye gi sim to koyudre na awinjo lit kaka janyuol koro na amua mar monda ang'i kaka muomo imagino monda chope kibanda ne. To ne watemo manyo ka waelo mabet nigo kane pod nigi mach to ne ok wayude. Lakini ka koro wadhi give up to waneno ka mbele kibanda kama nigi mach mang'eny kabisa. Koro na nyiso wuoyi mane wan gono no el mabati mano umre kanyo. Sama no elo mabati no ne wayudo ka wuoda e mangi e wiye malo to ne pod inyalo ng'e ni en Kevin. Pauline Atieno ma en nyamin Kevin wacho ni tho mar owadgi oweyo fuok maduong' ne anyuola moloyo to kaka osebedo kochung'ne e weche mag somo. Yeye ananilipianga school fees. So ningefanya nijoin shule but nimekuwa outside for 3 years. So akaniambia dream yake ni anataka ni raise mtu mwingine tusimamishe familia yetu. I was supposed to join September 10th. Leo ningeenda kutoa hizo documents. Oseyo josim mach ma county ma Nairobi kwa wacho ni deko margi ema nomiyo masira makama
yudo wadgi kod nyamin chiege. Zimamoto ingefika tu mapema, ndugu yangu angeungua hapo ndani, Billy angechomeka. But I'm sure he tried juu penye tuliwapata ni kama alikuwa anajaribu kuambia watu tokeni. Weuru simbe uon jok ma owinjo konywa kuom simo mach. Nikeche chiro no chako wang to ne watemo seche karibu 3 hours kawagoyo sim ne jo sim mach ma Nairobi County. Simbe gi ne ok yudre, giduogo gi respond after an hour. Min Kevin, mabende en ja ohala e chiro Matoi, oseyo tend chiro no kachiel gi sirkand kaunti ma Nairobi kuom singo magisebedo ka gichiwo maonge tim e kinde masira mag mach. Tepetevu imekuwa upande wao. Wakati soko ilichomeka last year, walipokuja Toi viongozi wa hii eneo, walikuja wakakutana na sisi Toi. Wakatuambia watajenga mahali penye magari za moto zinakuwa around the area of Kibera. Another thing they promised us ni ya kwamba watatujengea a modern market. Another thing they promised us ni ya kwamba watatuwekea perimeter wall around Toi market. It is now 1 year down the line. Nothing. So hatujui kama walitudanganya ama walituambia ukweli. Sasa hivi tena tuko na mkasa wa moto. Imetokea tena mara nyingine. Shida tena bado imekuwa pande ya county government. Hawakukuja kutusaidia kuzima moto. Sasa mimi naomba kama wanaweza watupe fidia sisi wenye tumeadhirika. Na wakikubali kutupa fidia, tafadhali wahakikishe wale wameadhirika wamewa-identify. Kocho posani, ringre mar Kevin kachiel gi ji adek mamoko osechwal e kar kano ringre ma City Mortuary ka girito fweny e yor lony mar science mar DNA. Matimore ka e chiro Matoi, chenro mag ohala nokodhi nyime kaka pile, ni mar kuonde ohala odong pap kendo mwandu magi bende olal nono. Moko kuomgi manyo geno manyien tok masirano makoro wegi kod lal maduong'. Odiochieng' achiel tok mach wang'o chiro Matoi, moko kuom johala osechako gero manyien kuondegi mag ohala ka kwayogi maduong' en mondo miyo sirkand kaunti ma Nairobi ogernegi chiro manyasani. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro gi juang' mane makelo e giko winjo kanyo ni gidwaro mondo omigi one fidia ochulgie kama ne lal neno. Nyasaye mondo okel chuny jogo manowito ngimagi bende kama okwe. Ne jogo ma odong' ka geno gi diponi olal, Nyasaye mondo omi oresgi kendo omigi geno machielo mana kama gintiere kar kanyo. Mane makelo e giko, waduogo kod nonro mag gazet. Kik idhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'.
wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek sa 3 otieno mane Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umo gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir rabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Kik bai. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomahero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich sa 1:55 otieno mane Ramogi TV. Machiri nyakora mogi jowangi nonro magazeto kinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanyo kwara mokenya kachisango ka wan gik mathoth nyomo iko ni kae gazet mar Daily Nation kod my The Standard. Irango gi ahinya kae gin toka gwelo mano mag joten migepe kod mathoth mapontiere kar kae. Gazet mar Nation oketo iwacho ni gin faces behind Ruto Raila political deal. Gin jok mage mantiere kar kae kod mamoko bende sigana kaka ndege manokelo tho mano mar Saitoti higa mar 2010 ne otimore. En ang'o mano timore hie mago kod sigana mamoko mag Olympics
bende nitiere kar kae. To mae ok atim kenda, nitiere kae kod jafwambo wadwa Eric Okeo Kizito ka warange kae okinyi ma kawuono mondo mi warange achiel kachiel mana kama wantiere kodi kar kae. Eric Okeo Kizito yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chiewo yo machal nade? Achiewo makare Cleophas. En okinyi makare kendo wadwoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi masani. Cleophas wacho nang'o? Koth machwe ochok, mag piny neno kalo, kawuono rumo, waluongo ni nyoro. Iwacho ni mago mokadho gin wil kodgi, koro wang'iyo mana mabiro. Mano kaka koth bende en go. Ni mosechwe mochok, en wachne kadho mana kamano. Aru makare. Erokamano ahinya kendo machiegni kono monge jwang' mane chamo wach bende wanegi ane ka. Iwacho ni gazet mar Daily Nation ite mokwongo mana kama wadarange kar kae. Iwacho ni weche mag Olympics gintiere onegi e toke ite mar 32 to dane waranga ne piny kar ka nitiere paro mopogore opogore kachiel kod gazet mar Daily Nation kama ondike kar kae. Iwacho ni ero gin jok mage mane oloso kata jok mane obedo kanyo karango ni kwe adieri obedo koso chako kata twak. Iwacho ni romo kinda kwetha mara Odinga kod Ruto obedo e yo machal nade. To kaka ni faces behind Ruto Raila political deal. Ino kanyo mokwongo en owadgi Odinga, mano Oburu Oginga ma en senator ma Siaya, Rafael Tuju jatend migawo machon, Kimani Ichung'wah mano jatend kweth mathoth e od bura, nitiere Professor Adam Solo ma bende en japuonj mane mbalariany ma Nairobi, Aaron Cheruiyot senator ma Kericho kod Joe Ager ma osebedo osiep Odinga kuom thuolo moro malach ahinya. Jo Odinga ma dipo ni ng'eny ka nikech Jo Odinga kirango gi wan ka kod Oburu Oginga, Rafael Tuju mabende chiegni gi jatend piny Kenya machon, Professor Adam Solo kachiel koda ka Joe Ager. Jo William Ruto gin ma ji ariyo kende madwarore, penjo maduong' mabontiere kar ka. Iwacho ni Cleophas magi koro sura mane koro iwacho kanyo ni nodhi moneno ni winjruok obedo e kind Raila Amolo Odinga kachiel kod William Ruto. Iwacho ni jogi ne timo romo mane gitimo gotieno seche duto. Maromo giwacho ni moko ne gitimo e dala Rafael Tuju ma yudre Karen, bende romo moko bende gitimo Jaramogi Oginga Odinga Foundation, ni kata mana SK kar Kalonzo kacha bende ne gitimo romo moro mabang'e. To neno ka jatend piny Kenya William Ruto ne olando nying jogo moko manowalo mawuok e kweth mar Azio ma gin jo ODM ne tend migepe ma bende nyo kacha odiochieng' manyoro kanyo idayo dhogi mar ni kopuodhgi to koro gidhi mak migepe mowalnegi kanyo Cleophas. Koro magi gin mana jogo moket kanyo ni jogo momiyo weche mag winjruok. Wacho ni omiyo loso sirikand manywanda, sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto wacho nang'o ni broad base. Koro wan waluongo ni sirikand manywanda makoro nywando kwethno maketo piny wacho tesre kachiel kod Kenya Kwanza. Owadgi Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga ne kanyo. Wanyaparo chien kacha seche mane wachni koro pek pacho kae mane rowere mag jensi ne ng'anyo. Oburu Odinga nowacho nang'o, rowere wadon koro winj jomadongo sumu paro kuom jomadongo nikech karo dang'o wach nang'o William Ruto dhi Gachagua madhi kawe to dhi nyime kod tiyo kod paro maricho ma ukwedogi ma bende koro nwane kanyo kae nosir wach mar riwruok kelo kweno. Rafael Tuju ma bende oselingo ok wawinjega, koro en sura no moyangi kaka ng'ano manchitie kuku mar wach, nitie chunye. Joe Ager ng'ano machin kod Raila Odinga ahinya bende nitie kanyo. Adam Solo ngire ma bende wanega seche duto ka en moloso chenro mag Raila Amolo Odinga mag telogi nitiere kae. Koro giloso wach ma koro winjruok obedo ma koro waneno ka iloso sirikal. Kendo koro waneno ka idayo dhogo jogo manyowal ne tend migepe mopogore opogore. Ka wanonyo koro moge jwang' kae rangi mana kama entiere kar kae e ite mar 7 kanyo bende nitie sigana ni. Owacho kanyo ni sani jotend migepe mopogore opogore mano nitiere piny kar ka inyalo nene ane ka. Iwacho ni gin pichni ma bende mane kinde mane Joho gavana machon ma Mombasa nochopo nyim komiti mochung' ne nono nying jogi ma opogore mondo mi oneko nyadonjo e lemogo. Mane en odiochieng' manyoro kama ne jotend migepe mogwel mopogore ne ochopo. To penjo maduong' mantiere ka en mag timbe mibadhi kod kaka gidhi bedo ka gitelo ne migepe mopogore kod paro manyien ma gintiere godo. Mana kaka ondika ne wacho ni gigo mane gitimo chien kata mane giwacho chien koro duogo ne chienogi seche manyo ipuodh dhogi seche manyo idayogi kacha. Kipenjogi nang'o, in ka ochung' motegno kene iwacho nang'o,
ok inyal tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Inyalo paro Joe nowacho kamano. To Joe nowacho nang'o? En mana ng'ama ofwe ma ok nyal loko pache. Koro wacho ni siasa ka iloko paro. Koro oseloko paro ka gineno nang'o en kod lony kare mar neno nang'o tayo migawono makare. Joe kanyo bende nyolero ahinya weche mathoth mano ko tudre kod wechego miwacho nang'o notimo mok ni kare, weche mag ohalage ma iwacho ni moko ok gin mago maler, koro nyolero gi kanyo. Ma bende koro Joe bende seche moko weche mag sombe iseno ka chien kacha ji osebedo gi to osebedo gi wach. Joe nyolero kanyo maler ni osomo ma kendo koro seche gin kod digri 2 oluwo yo mar yudo masters ma bende kata kaka Joe nyowuoyo adier Cleophas nyen gi kizungu mochiek mawacho ni Joe nigi lony sanie. Koro kata kwaneno jogo manyowal ka wuok e kweth ma kedo piny wacho tesre koting'o Paranya, en bende idayo dhoge kanyo kipenje wechego mag kabidibed nang'o ni en kod bura ma omakne ma bende nowacho nang'o en onge kod bura ma spika Wetangula nondiko ne duol ma kwach kich mar omiyo owachane to no barua mano ndiknegi nowacho na jago ni onge kod bura. Koro Paranya bende ne wacho nang'o en nodhi e doho mar mondo mi noyud resruok nikech jogo mane owacho no obila nodhi momonjo dalane mane sando joge, ne kwayo joge simbegi mag ong'we yamo. Koro mano miye luoro mowacho nang'o nokawo wach mar rito ngimane owuon mar mondo odhi resruok e bad migawo mar piny owacho mano mar doho. Koro nolero kanyo kani penje ni in bende wach mar Hustler Fund ni pinga ahinya, to koro makoro idonjo e tend migawono dhi bedo nade? Wacho nang'o wach mar Hustler Fund ni ok ne en gima nino rach, to en mana ni yo mano kete ni dhi time en mano ok oluwo kenge makare, chike nok olos makare matayo chenro makamano. Koro wacho ni kod pono no puodhe modonjo apisno to dhi loso weche dhi bedo makare, kendo wach makamano weche mag omenda, weche mag saga dhi keto bedo makare. Weche nyothoth kanyo Cleophas, waneno Alfred Mutua bende nyoni penjo meke kipenje ni noyango kanyo ni jo Kenya dhi yudo tich e piny ma Japan kucho. Koro wacho nang'o kano oselando to joka nopingo ni wan wach makamano onge. Koro mowacho nang'o ni joka ne duoko mana wach mar Miriasa mano land cha, ok ni en mane duoke. Ne jogo mane dwaro thuolo mag tije mane olieko ni nyalo bedo kacha e pinyno mano mar Canada. Aya, nyakoro mag jwang' mathoth montie kar kawo geno ni bang' duche manyoro rito neno ni gidhi chalo nade e kinde makoro gidhi bedo ka ochwal nyinge makamago ayanga e od bura. Iwacho ni weche go nyakoro mag jwang' kinyalo yudo kacha e ite no mano mar 7. Iwacho ni penjo ne thoth ahinya to giduto ne gin gi mwandu magiyango ni intiere kod yo machal nade. No kanyo mar Ali Hassan Joho kane olero mare wacho ni en thuolo mare mosebedo kotiyo kod mwandu moseloso duto romo bilion 2.3. Mamoko bende nigi milionde gi mopogore opogore, milionde matin mogik mosewinjo kacha wawinjo milion 30, wawinjo milion 70, milion meche and above. Milion 31 manonjo katina ahinya, mano ne mar Muga, mane tina ahinya. To koro pesa gi duto koriw, mwandu mag jogo mowal ne tend migepe duto koriw to chiegni bilion 10. Mana koro mwandu mag jogo makoro dhi telo ne migepe mopogore opogore. Koro gino bende ne miyo jense jur to gin mana jo mwandu kende miduoko e tich to gin kod lony kaka nwaneno. Koro wan gi geno ne dhi puodhgi to kopuodhgi gitite jopiny makare Cleophas. Nyakoro mag jwang' mane ite man malo kanyo en ite mar 2 kod mano mar 3. Ang' wedene thuolo mar nene e ite mamalo kanyo, ite mar 2 kod mano bende mar 3. Mano en sigana motenore kod paro machielo makoro bende wuok. Odhi mbele en series moro moket kar kae gazet mar Daily Nation ka bende giango kar kani jok ma ne owito ngimagi kaachiel koda ka Saitoti ma jatend migawo machon mag weche mag arita mano oseneno Nyasaye oket chunye kama okwe, kaachiel koda ka jalupne Orwao Jode kod ji mamoko bende manitiere ei ndegeno, ndek kalapapla manolwar ni Kizito yangore kar kae kaluwore kod Charles Munyeki Wachira ma en jal mosebedo ka riembo ndek jolweny pacho ka kuom higni moloyo 40. Embo chiwo pache kotenore kod gima nokel tho mar jatend migawo mano George Saitoti ma bende osetiyo e sirkende mopogore opogore. To koro gima nitiere kar ka owacho ka ni jogi dipo ni ne olwar piny kane ndege ni koro podho
giduto pachgi ne oselal kata ne gin unconscious. Kata kamano en nonro manotim kendo kanyo ineno picha manya bedo ni nitiere kar kae, wanya neno ane picha no koso manya bedo ni entiere page machielo. Kata kamano nitiere thuolo ma kinene jogo manowuok kata Eurocopter, kambi no mar Eurocopter mano kane gin jogo mawuok piny ma Ufaransa, mathothgi ne timo nonro ewi gima dekel lwar mar ndege makama. Ochakre gi simu manogone Munyeki kanowuok kao min od Prime Minister machon mapacho ka mano Raila Odinga, mano Aida Odinga, kogole Nakuru ka otere nyaka Embakasi. Sigana ni Nyakura Mugejwang' yango kanyo ni Mama Aida Odinga ne nitiere koda arambe moro manodhi timo Embakasi Nairobi. To bende koro kane gintiere ndara, ogochne kogocho mondo yud clearance mar chopo Wilson Airport, openje kanyo ni to chal mar kor lwasi en mane, alwora mar Limuru kaka maintie. Teno wacho ni ma chala advisory me penja mondo mi ging'e ni kanyo to chal nade gwenge ma gintiere. Wacho ni kae ber, ka unyalo kalo samora mora. Koro kuwuok Limuru kodonjo Kabete ka koro chiegni donjo Wilson mondo mi one kaka opiyo gi Mama Aida Odinga, chak oyudo simu machielo kipenje kata ene mugocho kendo. Iwacho kanyo ni olero ni alwora mar Kabete, mano Kabete area, visibility tin kata neno nyalo bedo kanyo ni ong'wengo ne ng'eny ahinya kanyo, mano nyalo rocho kata wechego mag wuoth mag ndeke. Kaeto bono wacho ni weche mana alwora mar Kabete ka kirango Ngong Hills kanyo nitiere tabu manyalo kelo wechego mag neno. To embe ne mano kaka nochiwo ler makamano. Nokia ni ero kanyo ne nikruok mane nitiere ndege manoting'o Saitoti kod jalupne mano Orwa Jode kod jariemb ndeke ariyo mano ma oting'o kanyo ne nitiere Luko Yugi kod Nancy Gitwanja ma ne nitie machielo bende ma obila ariyo Joshua Tonkei kod Thomas Murimi ma bende nitiere e iye ka. Iwacho ni jogi duto ne owito ngimagi. En sigana mochiw kar kaite mar kor mar adek, to en penjo maduong'. Gini pod en nonro madhi nyime nyaka sani. Bobo yudo adieri ni ndeke mating'o jotelo mapacho kata ndeke mating'o ng'ata pacho ka gintiere gi rang'iny madwarore. Cleophas wacho ni ne en tarik 10 dwe mar 6 higa mar 2012 kar saa 4 okinyi. Jariemb ndege Wachira nogolo ndege Nakuru to nodhi orao Naivasha mondo mi okaw Aida Odinga min od Raila Odinga mane dhie nyasi moro mar rambe Embakasi. Koro kanobiro Wilson Airport nogoyo simu mar mondo omi okwa thuolo mar piyo kanyo nonyise ni obi. Koro kobiro to en bendo penje ni to lwasi chal nade, okoni lwasi lero onge gino moneno. Koro en ben kobiro kochopo gwenge mag Kabete kanyo to kaka isewacho no ono ka koro lwasi opogore, lwasi koro racho, ng'wengo ng'eny, boche ng'eny. Koro nogo simu kanyo ko wacho kaka piny ne chal. Koro min Aida Odinga bende noyudo wach ote koro pimo ne gino makoro timre mano ndege mano ting'o Saitoti giricha mano lwar cha. Koro kopimo ne en bende kochopo Wilson Airport ka koro oyudo wach mar adiera kanyo. Wachira ne jariemb ndege man kod lony ma thoth ahinya. Koro en tiere wach ni Cleophas tikech en achiel kuom jogo mano or mano odhi otimone nonro kama ne ndege lware cha. To bende ene mane kane kure miyo jogi penjo Yugi kachiel kod Gatwanja mago joriemb ndege mano ting'o Saitoti kachiel kod Jode kod jomoko 4 mano wito ngimagi cha. Gine ene mano otimonegi penj ka koro penj mani inono gi godo ka bende gin kod lony mar riembo ndege. Ma gin jogo ma iyudo ka bende ne giseriembo ndege kaka Yugi noseriembo ndege kuom seche maloyo 500 ka Gatwanja to noseriembo ndege kuom sechego maromo 400 gi wiye kanyo. Koro kano timo negi to nedo kae gin kod lony. To Cleophas nokokao kinde mar arieya. Jogi koro iwacho ni ne riembo ndege mano ting'o Saitoti kachiel kod Jode kane gidhi e chenro mar keto kwe genge ma Kaluo kucho. Koro ema kane gichopo got Mangong kachacha to ndege ni nodhi molwar mowang' mane gi wito ngimagi. Koro nonro itimo
koro Wachira en achiel kuom jogo mane timo nonro to nonro koro bodhi wuok mwayudo adieri nikech Cleophas kata Raila Amolo Odinga chieng'no nowacho ni ma en lal maduong' ahinya. Saitoti nowito ngimane ka en higa 66 kanodonjo e siasa ma bende nobedo jatend migawo mar omenda tend Moi higa mar 1983 Cleophas ma bende kanochopo higa mar 1988 kanyo notere migawo mar puonj ma bende kanochopo higa mar 1996 nogwe tao bedo jatend migawo kalure kod wach mani tude godo mano mar Golden Bag. Bang'e do nowacho ni ok onego bakne bura ma bende koro noduoke tend migawo kanyo. Saitoti wang'eyo ni kanochopo higa mar 2002 Saitoti nodhi moriwre kod Mwai Kibaki mobedo jatend migawo mar arita. Koro mane manotiye manochopo nyaka kama nowito ngimane. Koro en wach kanyo ma lit ahinya ka koro nwawito jasiasa maduong' ma bende wacho nen kod lek mar be laro telo mamalo mano kanochopo yiero mane wadonjo higa mar 2012 ma bende notime higa mar 2013. Koro en ma rapar kanyo ka koro waparo godo thuon manolal kaachiel kod jowetegi mane sigana moket kanyo maria kaka ne wach nobedo kaka itimo nonro adieri pok wayudo ang'o manotimre. Wachira to wacho nang'o nenre ni joriemb ndege gi seche moko rochruok nobedo kacha ma bende manomiyo wechegi notimore. Aya nyokoro moge jwange ite ma iye kanyo ite mar ang'wen kod mar abich ang'warang ite mar abich to ite mar ang'wen ka some sigana mondik ni kar kani en Untold Stories of Moi, Uhuru, Biwott, Ruto kod Magufuli. Yango kanyo ni Nicholas Biwott bende ne omaki nondhiye kendo mano kama entiere kanyo ne omaki ka itude kod Nick mano mar Roberto Uko mano ka entiere mano Charles, Captain Charles Wachira ma bende entiere kar kanyo. Ba en bende owacho kaka ne oriemo ndege kaka joge ne kit ngimagi ne chal kano ting'ogi. Mowacho ni Moi en ng'ano mane ne ni kod chung' motegno kendo kanochopo seche mana korego go campaign laro telo nikech Moi kaka jatend piny Kenya ne otam ni koro ok nyatiyo kod ndek jolweny manotiyo go koro ne gi ndeke owuon mare mane onyiewo kata kowuok piny mar Britain koro noriembo nyaka Uhuru Kenyatta oriembo Biwott. Owacho nang'o Biwott ne en ng'ano mane onge simu to ne onge sa ma Biwott kane dwa go simu to ng'ata moyudo emokwayo simu ni konya gi simu da gocho to okawo namba cha to keto to gochogo kosegocho to koni e ruche namba no to bende kono omiyi gimoro maber kech konye kod simu mane ngima mar Biwott. Owacho ni Biwott kata dalne kuma nodak kanogedo kuchocho kuro kanoriembe kane gichieng' chop to gichopi ma ndege ne dong' gi chien mane ginyaidho kata lori more makogi kuro. Koro owacho kaka ngima mar Biwott ne chal kanyo nyaka mar Magufuli bende noting'o to koni kanoting'e ne ng'ano mana mor mandalo no Magufuli ne pod go campaign ng'ano mane dwaro tend piny Tanzania to wacho ni owinjo ka Magufuli nyiso jago cha nang'o ni neno singo michiwo ne jopiny sami dwaro kura gi gin mago michiwo achiwo makata ok idhi chopogi to chiw nikech kokiwacho nyaka mag biriabo kokiwacho to ng'ano mipiem godo bro wacho moko madhi mayombi en manyo kura. Koro chiwo sigana kaka ngima mag jogi ne chal mana jariemb ndege achiel no. Nyakoro mogi jwang sigana nitiere ite no mano mar ang'wen nyaka mar abich to ite mar abich bende nyakoro mogi jwang wacho ni idhi dadhog jatend kata ugai mar obila manyien mano Douglas Kanja ite mar abich kanyo kochopo tarik 15 obedo chieng' tich ang'wen mabiro kodhi bedo kacha ka entiere mini chamber county hall parliament buildings kanyo kodhi bedo kanyo ka idadhoge gik madhi bedo ka rango kanyo en Nick mosenen kanyo ka wuok lwet obila police brutality entiere kar ka iwacho ni mago weche moko madhi bedo ka iluwo ahinya odiochieng' no ka ochopo ikin jotelo mamoko mantiere kar kanyo koro osepodhe niero odhi bedo twak madhi kelo kanyakla jogo mane senate kod jogo mane bura mamalo. Jatend piny Kenya ncho wal Douglas kanyo ma bende chwang'e ncho mako lemo mar ogai mar obila yor kojolo mano ka kom Jafet Kome ne ogwe tao kanyo koro samidhi dadhoge ni wacho ni weche pek midhi penje kanyo weche midhi penje gin mago kotudre kod oganda ma bende noyud kowito ngimagi onegi kendo wite kar puko taka makware ma bende idhi penje kanyo gin mago kaka obila tiyo kod teko modhuro sama rakre kod jopiny ma seche moko ng'anyo ka jur kod piny owacho ka gineno ka gigo ma piny owacho
chwalo ok gin gigo madhi kodgi makare. Koro mago penjo mathoth mi penjgi kanyo, weche kako obila rakre kod jopiny, nek matimre kacha oayaye, nikech jatend piny Kenya William Ruto bende nosingo ne sirikande nek ma oayaye dhi rumo, ndhicho ma kagi kacha dhi rumo. Koro mago penjo ma bende koro wachni madito ma koro idhi penje. Koro jatend piny Kenya William Ruto nosewale ne lemo makamano. Koro od bura dhi dayo dhoge ni koyudo to koro idhi gwelo kaw tich kaka mare otine jopiny. Nyakoro moga jwang' mano ka irange ka ite no mano mar abich. Adano waranga ne ite ma iye ka ng'ini Kizito weche thoth ahinya monego bed ni warango, to kata kamano nitiere national competitions mago mag music festival mano chakre weekend mantie tarik mano chieng' ngeso. Odhi bedo ka odhi kuom ndalo 14 mabiro, kendo suni mopogore opogore dhi bedo kar kanyo. Bakita Chuka Girls nitiere kar kanyo, nitiere moko bende ma perform. Ang'e nitie skunde moko mabende wadhi yudo thuolo mano mar neno ni to gitimo gi e yo machal nade. Wacho ni Coral Vance ko e kin mamoko mapod nitiere kar ka gidhi bedo ka giluogo e yo machal nade. Kanyaka sani chenro gidhi bedo ka osir kanyo kod Communication Authority of Kenya, ka wacho ni nitiere script mabende nitiere kar kanyo mano mag jo Coral Vance. Kae to bang'e nitiere mamoko wacho ni Kasmir obiero e kind mamoko mantiere kar kae jondiko matuklu mabende osebedo kae ka luwo chenro gi mago mag bero tuke mopogore opogore e sikunde. Nti skul koro nitiere e boma ma Eldoret, wero chuo chieng' Cleophas. En wer ma iwacho ni wergi gin gigo makelo mor kendo gimedo ndhadhu e somo, ni ka bende inyalo somo asoma seche duto mok yud gimoro ma bende kelo loko par matin, somo koro bedo mapek. Koro magi gik makelo yot. Mana kaka osewacha, ng'eni ni wer, wabe nwawer, nwanene kaka nochal. Ne gido mamit ahinya. Chieng' mane idhi wer, chieng' no diwinjo kata ka piny ne ber. Kano indo kata ni kinyo dhi wer, nok nindre Cleophas. Ni nyachiw kata saboro tie, ni we mane ji osedhi oyombi. Ba winjo maka gwene ma ywak diro tieno, tichungi di adhia wer kacha. Wan wawer, kaka nwawacho cha. Nwawero nyaka if love be blind, mago tutu nwawero nyaka dhogi kuyu kaka nwasewacha. Nwawero, ndakore atire gire, wer mit, tindo wera wera. Aya, Eriko Keo Kizito, ite mara 11 kama tiko do gazete ma The Standard o kama muli, ukinyuma kono kata kamano, angi thuolo mar range karka. Chal ka gima yo gimoro mimuko go gik moko mako kalo diere, oyiecho te. Adano nane ite mara 11 kanyo mantie ka wachako nono weche mag tuke kinde mabiro karka. Karka. En ang'o mokalo dier duond buchegi, nikech duond buchegi mosego ineno mana ka gimukore, ka enot oleng'ore, moko dirisa olowar, moko onge dirisa, moro bende pod omako lwete kanyo. Duond bura mar Jubilee ni ka nako setore, ka nuwuok ka onge roof, obaro gi diere kanyo ka odhi. To machta koro lukara ni ODM, iluonge ni handshake, to ero chop kama ochomo ot moting'o wheelbarrow to ratong'. Odni debe ni en mar UDA. To kochope mogoye, odhi wuoye, tene modhi dong' kade kochung' koso dhi chalo na. Cleophas gino chakre mabor. Wanyaparo higa kano wadhi yiero mar higa mar 2002. Tinga na odhi moriwore kod KANU. Raila Amolo Odinga nobedo jagoro mar KANU. Weche nokodhi kare, nowuoyo ma gidhi giloso nak gi Kibaki ma nak nodonje telo. Toke kanyo weche nokethre gi Kibaki nak ma dwaro katiba noloki, yes or nocha. Bang'e kanyo nolos nyatieng' ma en ODM ni, nodhi mobaro nako yiecho. Kano se yiecho, kano wabiro wabedo kod Jubilee, weche kano odhi makare, dong' mosruok nobedo kind Raila go Uhuru. Odhi mo yiecho ma nwaneno ka jalup Uhuru Ruto donge no owuok kachacha. Sani koro ochopo, kama ne giwacho nang'o, maroni to konge mosruok. Nosetimore ma koro bende idadho jogo madonjo kachacha. Ochimo oyudie, waseneno ng'ur mantie kachacha. Gachagua sani wacho ni winjruok ok ni makare. Ong'oyo. Odhi wuoye, odhi dhi wuo. Kaka jagoro margi donge chon neno gima nyotimre ne Malala. Eriko Keo Kizito, ero kamana ahinya mana kama wantiere karka, mane kama wantiere. Nyaka watieka gazet, koka wachom kama dhiye kumachielo nyakoro moge jwang' yudo thuolo mar somo gazet momori okinyi ma kawuono taika kan ka kod Eriko Keo Kizito. Ero kamano kuom kete karka. Nyinga Cleophas Oluoch, jagi somo kanya kwar mukeo nyaka sango, riti masani.
Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo milere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma chope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kod tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'ono twak mar rameny piny. Chik by. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakoro moge jwang'o yawre kendo machiegni weche tuke thoth ahinya. Agoyo Nyasaye erokamano kawuono wadhi mako mana weche ariyo mar Murkomen kod mar Olympics. Weche mag pre-season ok monwa nendo. Jomoko igoyo mandawe igo kata sani gin awegi te tuke ge otimo mana e piny Amerika. Nyakoro moge jwang' mani nogo to bageni kata imbende kia nikech James Opondo japicha Chelsea mare be nogo gi Man City, Arsenal chamo yombo kumoro, Liverpool cho yombo. Ene koro ok diyud chir kata mar wacho gigi samoro. Koro boka par kata kano kele weche manyien mago mag pre-season juma manyien ka tie Community Shield odhi chalo nade mano weekend ma wachomo sani. Nyakoro moge jwang' ka Man City dhi bedo karakore kod Manchester United. To kata kamano league ma pacho ka bedo ng'eni koduogo wabo bedo ka wakel nige achiel kachiel. Tuke mag secondary bende dhi nyime wabo koni ni chalgi to gen mage. To sani nyakoro moge jwang' wadarango kaka jatend migao makoro owal kaka e migao no mano mag weche mag tuke osebedo ka odhi e yo machal nade. Okinyi ma kawuono wadabedo ka warango mano kachiel koda ka team mar Kenya mantiere e piny Ufaransa manyaka sani pod rito midila. Onge moro amora mosedonjo. Manyala nyoro nuok e semis. Antiere ng'we mag mita 800, mita 1500. Jo Kenya ne otemo dhi maber. Iwacho ni kata kane gin qualifiers moko ne themba Mary Morato notemo mowuok kata kano oyombo maber. Warito neno ni koro kochomo finals so dhi chalo nade. Magol mathoth obedo godo ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukenya katsango kono ni weche mag tuke to teri e yo machal nade kama intiere tanga koni mana welo manago kamono donja tire twak modhi bedo godo ka achiel kachiel. Okinyi makono nyakora moge jwang' antiere kai koda Willis Odembe en jalonyo weche mag tuke kocha kachiel koda ka team manager machon ma club mara Kogalo arwaki ni machiegni. Okinyi makawuono ageni chewe makare. Erokamano nyakleo. Agone Nyasaye erokamano ma orita wik mokalo nyadhi piny Mombasa maduogo. To nitie weche moko maber to gima richo moko dhi maber. Mokwongo en e wik mokalo no nyoe pap mar Woodley Grounds osebedo kilore mana ndalo Sonko nyaka sani ilore ga lora. Koro johera mag adhula nyodonjo moyawe. It's very unfortunate ne gimuko nyaka wall manyaka geto dhi ma is very unfortunate. Nyaparo nego beni gidhi adhiya to gitimo nini mana matin kanyo to ginyiso ni ogimor but nyo timre kamano
Mar ariyo neno wach mar Gor Mahia monego bed ni nyao omako dhoga ka players dwaro pesa mar league kaluwore to information pok maber, lakini nye is very unfortunate ni sebedo ki indiko ng'ato kendo ichulo ng'ato nyaka winning allowance to odwaro nyaka msara, odwaro nyaka ohala modonjo e kambi. It's very unfortunate, but paro no dhi maber. Then gi FKF kendo president nyocho wacho ni team election all of a sudden kendo koto chako chung kendo nyaka kedwe mar 10. Koro en gin gi weche moni ni mobedo magi to maber en ni kaka janyisi nitiere nyathina moro mane gine mar wer kendo nyogi bet namba 2 e Kenya mangima iluongo ni Dodo Dance e piny Eldoret, to namba 4 e Kenya mangima. Koro nyen weche no dhi maber. Poch gi pak. Ero kamano ahinya. Kuom awacho ni miel mago talanta duto pogo pogore. Pogo. Obedo karang koro mo jwang. Bende antia ka od Kennedy Ochola oyawre kendo machiegni weekend mar obedo. Ero kamano Cleo, okwongo ni nyaka wachiwne Nyasaye ero kamano nikech nyaka nowuoka kendo mwaduogi kosetimo mang'eny to wan pod wan gi thuolo pa kendo chako duogo e paw tuke ka. Nyawan gi game mar youth team kaka ung'eyo pile pod league wadhi mbele. Nyawan kam to nyawan home gi Pumwani. Nyawadhi kanyo tutu. Nyawadhi maber bang'e anane ota ywe rita neno friendly kaka dhi mbele. Neno ka Manchester osegoyo friendly 5, oseloyo 2, oseloyo 3, but man en gima ng'e gik motimo en tiyo ka otimo gigene opogore kaka jomoko neno. Koro warito tarik 8 wadhi rado gi Manchester, the noisy neighbors. Kapan duoko to ng'ato ng'eyo ema ne ok wawuoyega, lakini ng'ato ng'eyo. Koro kama ing'eyo osendike ibiro dhi tinene ting'eyo kaka en. Wabedo ka tich manyien wane ng'aw ting'o kombe mano mar Community Shield. Nakoro moga jwang jatend migawo manyien poni od bura opuodhe odhi bedo kokawo kara Babu na Mwamba. En ting' mane marito Kipchumba Murkomen owuok e migawo mag wuodhe kod apeyni dhi chalo nade ka odonje migawo mar tuke? Ochalo ng'ama ogolo koke chuth e wechego ma ka endayo dhoge. Dibeni mano e adieri mar wach, to adieri mar wach en mane e kinde ma entiere kar kacha antie ka kod jolony bende dhi yudo thuolo mano mar kolo weche mowacho kar ka bende gin gik manyalore adhula kata tuke mopogore opogore ma pacho kae. Wawinjane kaka noloso ka ne entiere nyim komiti mar od bura mano mane dayo dho jotend migepe. Those days when we used to support Gor Mahia, AFC, and all the other teams, Shabana, among others, KCC, we even used to know all the players up to the reserve team. Now, Mr. Speaker, I don't even know our Gor Mahia players, who they are, even when they change. Why? Because the standard of football has gone down over time. It is a paradox because access to media has increased. Meanwhile, the accessing sports and publicity of sport and standard of sports has gone down. And therefore, Mr. Speaker, I agree with Honorable Kimani Ichung'wah that the place that has to start is, Mr. Speaker, football, sports management, and for this purpose, FKF. Mr. Speaker, it is not right that for the last 8 years, you have an organization that has a leadership in office that has not been elected, but they are there in perpetuity, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's not just FKF, it's AK. AK has been there for 12 years without an election. Cricket Association, the same. Badminton, the same. Mr. Speaker, for swimming, the same. There is a problem, a serious problem, Mr. Speaker, when it comes to sports management in this country. And Mr. Speaker, what is also worse is that there is a collaboration. And unfortunately, as an officer of the court, I have to say this. There is a collaboration between these organizations and, Mr. Speaker, court orders. If you find why the AK has never held elections for 12 years, it's because they are perpetuating themselves using a court order. That is the same way the FKF is perpetuating itself along. Nyakora moga jwang winjo kanyo gimomiyo riwruoge mamoko mag tuke pok obedo ka tayo wechegi mag tuke e yo makare, kata gisebedo ka gidhi e yiero, giselewo ne yiero. Bende kama omakoro johera mag adhula wacho ni sani kata ji kia jotugo mag klepe mopogore opogore, kata insani kakoni kona comment section kanyo mar Facebook
jotugo abich kata auchiel ma Gor Mahia kata AFC kispako AFC kata kipako Shabana kona jotugo abiriyo ang'wasom gi kai king'egi achiel kachiel to sani achako Willis Odembe wach ma Murkomen lero mane dieri mar wach mantiere tipano biro gi paro makare mar loke ten ting mane ma pod rite mbele. Erokamano Anyakleo. Okay, in paper ka kirango paper on paper tiyudo ni owacho gima ni sawa but be obro timo kose ndwaro tich mago gik moko ariyo mopogore koro nyaka los ni but kamo owacho FKF okapar ni ose ni nikech ma iki mara ngwen maparo ni pogi dhi marach election pogi nen mani court manyalo wacho ni mondo buy time no but kata FKF president George se wacho ni odhi yiero kar jotugo mowacho na paro ni korka ing'eni chon Cleo ne weche mag Arsenal, Manchester, Chelsea ne tin osani koro ji nodhi nikech aparo ni lack of management gi gine programs mabeyo mane serikal ongego ma ji koro bedo ji focus kabisa nini maoko nini maoko leagues maoko koro Kenya ka kibire tiyudo ni seche moko koro kata mana yudo ni Gore manyalo pango squad. Ing'eni ndalo machon inyalo yudo ka Gor Mahia, AFC Leopards, Harambee Stars ne wan wanyalo pango wang'e maber ni ka chako gi piny ang'eyo ni David Ochieng ni e gol ang'eyo maber kacho yani nitie ka pange mang'e ni Miki weche ni kacha ang'eyo anyalo pango jotugo ma kadi chiemo na gotieno sani jatugo manyalo pango maber en Gor Mahia to AFC bena machia mana joma tin kende koro en adier but obro duoke nadi kech mondo duoke mokwongo en ni nyaka ikaw gini miduok kuom jopiny nyaka iranga kimanyo sponsorship media kech ng'eni gigi duto dhi gi media Cleo kata ndalo mane wawinjo nopango squad cha nwapange nini KBC radio iwinjo ting'anga maber osechak pange koro wan wang'e no bwaka en pile ka pile en no bwaka Amis Magonga Peter Dao koro wang'e maber ni Gor ko chako squad mano nok chanda na ng'ang'a kendo ng'ama bro donja ng'eyo sani nyalo bagi nikech kidhi koni kichopo ka Manchester bose donjo Arsenal bose donjo itiun Gor Mahia kocha odwa bagi station ochacho sano chacho koro mago gik manyaka bindo ng'e ni ndalo chane wan gi KBC kende ema ne nyalo kelo nwa report mwang'e maber ni koromo ane nyalo chopo seche moko ma kigo World Cup tawuok kama na puonjra tich tadhi kamilose nitie fundi mar radio moko kanyo adwa chunga kanyo 90 kaneno World Cup e Great Wall ineno sani koro onge Great Wall sana nyalo wuotho taneno mpira nini e sim sites ng'eny malich koro mago gin gik moko ma emokelo pogruok but kor gimo rite matek ahinya en ni ing'eni onego bed ni onego bed ni wa staff kon gik moko kaka pewe mane gik mang'eny sana Cleo marito moko men ma akia I hope ni sani this time around kodonje sports kata weche mag nyiewo seche mabech gi tek nini apa ni drop piny odhi kawo time mare mondo nini ka softs mang'eny mondo odhi were godo mondo mi okelnwa gini odhi kuma nyo Ababu nyo temo to be Ababu no vera kotemo to kane kata ka gire no okelo ohala maber ne Kenya ka pod aneno mana ka en hinyruok nikech nitie kuonde moko no wuoyi kod Olympic but aparo ni wamiye time odonji to ing'eni ministry gi Cleo idonjo to yudo ka nitie gik moko mantiere koro en mana implementation konyalo implement gik mane ng'ate magine Ababu na Mwamba nosega keto erokamano ahinya maka kilera inkonwa en nyiepo marach koso show off cha marach nikech ng'ato wacho ni mana gi pesa ne kanyo otimo gimotimo to show off ne maji wacho ni ero show off ne ma kikitang'wa ahinya kikidhiang' ne wang'wa kata kamano en koro sedo thuolo mar bedo jatend migawo dhi time machal nade weche ma Kipchumba Murkomen ne wacho gi Ocho inene ka en yor manyo tich koso gin gik manyalore e system so mantiere karka okay aparo ni nya bedo very keen ka winjo jatend migawo mar tuke ma nomini ko rito mondo yere mondo bed CS mar sport nya winje kabisa to Kenya ka shida mwan go en ni blueprint waloso ndi to kete self mondo wakawo gi mondo translate gi from papers to work idoka bedo matek nya winje ka kuwoyo kenda winje ko ponen gi kaka wuoyo chaka en ga dire en fan perspective to nyalo timo gimoro to ko ponen gi kaka watime king'en Kenya ka nitie ariyo nitie kaka winjo bedi
gi kaka wang'eye nikech ministry to nitie jok mosebedo more than a ministry of sports nitie junior staff kanyo mosebedo mong'e gik moko kanyo makata ibi mana 10 years to lokruok kok itang' to kinyal kelo nikech kanyo mochieme kanyo mong'e kaka goyi katelne. Koro jodala wa opira to nigi chikene to chikege gi otamwa jowa luwo nikech for one iwinjo kowacho ni kane owuok odhi Eldoret to neno Gor Mahia katugo gi KCC club nodhi kanye. Waweyo chik opira mondo obed nikech kambi ere kaka Tusker bedo gi team so bed gi gibedo mag communal Sabana, Gor Mahia, FC Leopard, Murang'a Seals. Those are the names. Then Tusker to sirkal kono into you offer sponsor to those teams. Nikech team be nigi pesa nigi percent ma sirkal ong'eyo gi give back to community. To gido choro gi nade. Kaka osedhi oloso team ne ere kaka ayudo sponsors. Matin tie gik moko tim maber. Nitie jok moko mobedo kuonde moko aidha gikia giwinjo gi tim kanyo kata ging'eyo to gi assume. Hey, ng'ato adieri ang'eyo ni nitie kama ibedo permanently. In either widow in waiting kata widow in waiting. Kuonde ibedo permanently odi kacha. Lakini sasa ni yieri post moro mar bedo federation. Ido bedo kanyo melele kwani en mari. Ang'amo no wachiwo chike gi mondo wachiwo ti kawuondo ng'ato wuogi to donjo mondo ne lokruok. Nikech change as good as rest. To kisidhi tamu change no bedi. To ka chike gi ntiere to ogando siko mane court wacho ni e doho keto court nyawinjo ka nomini wacho court. Court bong'e ni gintie tich. Awacho ga pele ni nitie chik to nitie gino common sense. Seche mwe chik oversee common sense, my friend, you will become okinyal. Mane omiyo Maraga kano dhi High Court Supreme Court no yudo noneno ka Raila negi mandate, but no way ng'ano se chamo muma kanal gine ang'o madhi timore. Those are the common sense, don't talk in chik. Koro wawe keto chik ahinya waduoge common sense. Ne bwana ng'ani idi asebedo ka dir kata ana asebedo ka achiwe thuolo ne ng'ato mondo gole ka okete kucho. Gine common sense moko chuni nyaka ing'e nikech adier ora timo nang'o. Wawacho ni nyithindo gi makoro di wakawo di okorwa gi. Nitie kuonde mwaketo gi moko wene gi thuolo to gibede. Then wadugo ng'iyo gi ka jodongo. To wadugo bede kokun ma advise them. To kakoro wan magi wan gande DS gigi. Okora we thuolo ne ng'ato kaka lokruok do bet. Koro kadang CS bigi paro maber. Ido ka jok man ka mosebedo kagi. Alwinjo gi luongo gi cartel. Gin jok mabano bad sati manya timo anything for them to survive there. Odembe. En gima nyalore. Lokruoge machalo kama luwa chik mondo mi chik oti wacho ni chik otinu kendo otinwa kaka johera mag adhula e pachuka en gima nyalore ngini kleo gima timore Kenya ka ni ka ng'ato donjo koro ti okotini mane problem wantiere godo to awinjo kocho wacho wach mar sponsorship aparo ni kata kembe gi giyudo ka bedo matek nikech gin gik ma gisetemo to transparency miyo gini bedo matek emomiyo ka seche moko koro kembe gi gidwaro ni gibed gi jogi kendgi to gichage gitimo nikech sani koro kirango Kenya Police ani gi sponsorship adi a beach surely the same nini serikal pod miye pod en gi betika pod en gi name them pod arambe be pod gitimo koro gima hinyowa kabisa en transparency ema hinyowa but nikech yudo kata na mane timbe matindo kaka timbe madongo kaka Gor Mahia FC kirango kacha kata mana sani election odwa dhigo sani ogol pay bill ariyo 35,100 modbo 42 tiwinjo ka jakom wacho ni magi duto te tiyo surely an nange maber na angega ni 35,100 mane ema tiyo ga ne Gor Mahia sani nyo kel moro to jakom wacho ni mago duto nyalo tiyo kwanyo adhi piny Yanga iwinjo kiwacho ni Yanga dwa biro gocho gi Gor Mahia Stadium on 31st stadium ma podi loso kendo jakom sani nochako duogo wacho ni koro kendo gibiro wuoyo ibiro landonwa gine bang' surely to kirango Tanzania kacha style ma papo pong godo jezi gisegolo pesa minyiewo godo jezi 15,000 13,000 wando jezi waka en 2,500 te 2,500 podi ng'ato lose kendo mar 1,500 emopongo pap koro lack of management lack of trust within our institutions gi en ema kelo problem kora kaka minister manyien ni odi loso gigi nikech inge problem mantiere ka kleo ni mpira ka nigi president mare to be nigi chik mare koro okinyal dhi bende kaka iwinjo wacho no okinyal dhi kidhi to bende wabedo band sani wadwaro ban adier koro chuo nyaka ng'odhi adhiya Gor
to chalo mana ng'ama moro gi to bende oniniga obiro FKF the same nikech ka odonjo nodwa chako golo ok inya golo mi maninika nikech nitie sheria gin gi president margi gin gi sheria margi serikal en facilitate mana gik moko kaka wachni gik moko hapa gik matin sana ma serikal facilitate manya bedo ni doer mar bedo gi lokruok to chike moko pod nyamake kata nyatwe kare koro otim tich yo machal nade ka koro iwacho ni ero magi mag lokruok monego bedi to konyal chopo gi yo makare nikech chik mar tweyo kata matayo riwruoge mopogore gima nyako tim en onyako luong stakeholders ma giwinjre mpira ka en winjruok mpira ka ok inyal luongo stakeholders mu winjruogo to onge gima nyalo timo nikech kichako biro ga goko to wachomo bano kwa chomo matiende ni kata nyithiwa madwa ma upcoming onge kuma bro dhi ok gibeno kata ber manini koro en gima tek kabisa but ingeni ka kiwuoyo e weche mag ninige e weche media kama to bedo mayot nikech kaja dingino ngama dwaro tich to kosedonjo obro nyalre idwani yuwa Gorka idwani yuwa FC idwani yuwa Sabana ineno even though en ngamo sebedo ko ero mpira but rwako jezi okunyiso ni ero mpira ojaera mar Manu en jaera mar Manu but ingeni nitiere fan to nitie follower to nibe supporter en kon mane nyalo bene na fan a fan en ngama odhi kacha mpira koserumo leo tumepigwa olo en owuok e gor odhi neno Manchester go Zadi Arsenal go Zadi neno en lakini supporter kata follower mar nini a follower mar Gor Mahia banka mbiro gi kolowa wan wabedo ga piny to wacho ni jowadwa unene nade o analyze komonde madini gino litni ma wach mar dhi neno Manchester gi Arsenal be onge kata ne pachi ineno lakini sani is a fan koro janeno ka wacho ni kenyorwa ko jezi jezi to ken ka jezi to donge ngata tim mora mora nyalo kelo ne kata kiny nyalo ka moranga silo kelo ne kiny Gor Mahia kelo ne kiny FC kelo ne kiny Sabano kelo name them koro aparo ni en ni kose komiye mang'en maber ni yer Kenya ka to bende mondo mi onini mondo mi gigi kedhe kaka nse wachi gina mafo mag ginene mag seche moko kamano but ang'eni kosedhi donjo nyaka oluong stakeholders upenj gini to yawa jowadwa ang'o matimore ang'o momiyo gini dhiga kama to noni chon odhiga kama mano be penjo to bo onego penjre